luore gi mijumbi owuon onge ng'ama chune en owuon en monyalo kawo driver to tere training 2 weeks ma oyud certificate an gi certificates kae ma dhi go training itie refresher course ma idhi chulo pesa ka kibit ichulo tipuonji 2 weeks to iyudo certificate ni qualify en grade 1 grade 2 grade 3 so mane kaka timore so drivers ma ok obedo trained yudo ga pek riembo jotelo machalo MP nikech en Prado ni omiye kifungu okia kata ni Prado ni emergency brake mare chopo kanye kinyone to ochopo kanye koko chung mano pok notemo emo yudo ka accident bedo mang'eny e thurwa ka kamano Madam Lydia. Nitiere bende weche go motenre kod welfare kata neno ni ngima un kama ber